uchumi no obed maber? Number one, gima inyalo tim ma Ruto ok nyal timo. Gowi ma bandia ni. Gowi ma bandia ni ema hinyo Kenya ka. Nikech ata malo 80, 80% mar pesa ma jo piny Kenya choko dhi e chulo gowi. Ruto odong' gi siling 20, ata malo 20 ewi 100 moyudo. Mae pesa modwa miyo county, odwa chulo godo osuru, odwa timo go development. Kata sama Ruto riambo ga ni, ok oriamb ni odwa riambo. Odong' mana gi 20% mar pesa mane jo Kenya omiye mondo otim go gigi te. Ok nyal. Koro wan wawacho ni Ruto onge gi chir. Ok onyal kwanyo chir mar wacho ni waranguru wach gowi ni. Nikech ei gowi ma bandia ni, en e iye kanyo. Uhuru ni e iye kanyo. Gin e jo Jubilee mane okawo gowi ma bandia gi. Pesa kwaluwo pesa manyiso ni nitie Qatar ni, en gima ji ong'eyo. Pesa ni Qatar e bank account mar jo ng'ato binafsi Qatar ka. Owuok e JP Morgan America, Eurobond, 1 billion US dollars to chopo Qatar kae. Wadhi wamanye ni ng'ama pesa ni en account ni mar ng'a. To mae ne pes jo Kenya, dak ne kele Kenya. To kane ok nyal kele Kenya, ang'o momiyo jo Kenya machulo gowi ni? Wan to wan gi chir mar timo mano. Wabiro wacho ni ok wachul. Okay. Nyasaye bende ong'eyo ni gima owacho ni en adier. Jo Kenya gi owe timre ni koro ihinyo jo Kenya chulo gowi ma bandia. Mano e gima duong' ma Ruto onego bed ni timo. To mano gima ok onyal timo. Ma dine bed ni otime, ok ochuno kata ni wa campaign. Dineno ka uchumi ka lokre kende. To nikech gin ema gin e iye kanyo. Gin ema ne gin jo Jubilee. Mano okawo gowi ma bandia go. Jopiny wacho ga ni jotelo mani malo kanyo gin mana gin, gin kamoro achiel gin kanyakla onge gima lich madhi lokore gin mana ji gin giwegi ema pod gidhi pogore kombe diere ka kata mana higa mar 2027 pod gin mana jogo ema dhi bedo ma be ng'eny ji osewacho ni kata mana jatend piny Kenya William Ruto ema pod dhi nuore e Ruto, Ruto to oserem. Gima nyiso ga joluo pile. Ruto ne nigi sigingi, ne gin gi kisigingi ariyo. Jo Mount Kenya gi jo Lang'o. Jo Mount Kenya osewere gi Ruto. To jo nogone 57% mar kura mag Ruto ne gin jo Mount Kenya. Giseweye. E omiyo ineno kobiro ladhre kaluo kae ni mondo wakonye. To kata ka joluo dhi te konyo Ruto, namba no ok bi romo. Joma oweye ka ng'eny malowa. Koro dhi ka Ruto en ketho sa. En mana kawo nimo gi ng'ama ne nimo. Omaki to ywaye piny mondo onim kode. En ng'ama oserumo, onge kuma idhi yudo kura moro manyien. Jo Mount Kenya gi koseweye, ok en tijwa mar sire. Mata kwasire gi sani, joma sire gi sani gi, osire asira kong'eyo ni ma e, en mana ne wuodhni kende. To wuoth machielo cha, ka ji dhi e yiero, onge numbers kura ma Ruto dhi yudo kumoro amora. Kuch joluo gi kuch jolang'o ok nyal kelo Ruto president. Kata imedie Waluya, ok nyal. Jo Mount Kenya gi koriwre kata gi Akamba ka kende, to gikawo piny. Koro an aseneno gini, asesomo piny, basego kwan. Awacho ni joma owe Ruto gi, we adhi awuoth kodgi. Dipo kogolowa kaka joluo e chuodho, ni koro sani wan wado reduce nwa celebrate mana minister ariyo, to wabed gi deputy mwaloso kendwa kaka joluo, to wan gi ministers kata abich ma joluo, to wan gi agenda mar konyo, koro, konyo Kenya ngima. Mano e gima nawacho, ni Ruto to onge. En ng'ama oserumo. En ng'ama koluong yiero Kenya ka e. Ng'ama wiye rach ema dhi gone Ruto kura. To ok apar ka joluo joma wigi richo. Joluo Okay. joma riek. Erokamano. Gibo neno gi wang'gi. Sa koro rumonwa kaendi wach mogik miwacho ne jopiny mondo Wach giwinj gi mogik dakika mawacho ne achiel. jopiny ni chunyu kik tho. Yeah. Sani piny abet ni tek to lakini ji obed mana gi kwe to gi lu katiba. Chike ma omigi e katiba go. Magi gik ma gitim. Kata ratiro mar ng'anyo en ratiro mari. Kata kok ihero wang' Willis, ni odhi ng'anyo ni Willis ni wiye rach. Ng'any ang'anya mano ratiro mari. To sirikal be ok onego go ng'ato kata an Willis ok onego ago ng'ato ni ng'ato ng'anyo ni wang'a rach. Okay. Giwe jopiny odagie katiba mane gichiwore ni giwegi. To Ruto to wasetiekre wachne. Okay. Warit uru Wanjigi gi Willis mondo odonj e telo. Wanane kaka weche dhi bedo.